Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno kendo duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Ma en chenro ma wageno ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Waromo kod jolony mopogore opogore, dakteche mopogore opogore mwang'iyo godo ngimawa nikech seche ming'e ngimani maber tibiro ng'eyo kaka onego bed ni irite. Antiere gi moro mathoth mokalo e chunya odiechieng' ma kawuono nikech wantiere kod wendowa kendo daktari wa ma bende amor neno, amor mar bedo kod e studio odiechieng' ma Finojo. Anta nyasa kwa ngama duong' anyalo neno ni tikonye nade. Iwacho ni ilonye tuoche mag joma dongo mok yangi kizungu mano luongo nango? Watimo gimiluongo ni medicine. Ok surgery. Ok surgery. En medicine to ok surgery. Surgery en weche mag yeng'o. Adwoko erokamano Dr. Josephine kuom yudo thuolo mibiro e studio chenro mar penj laktar. Kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod chandruok e yore mag yweyo. Samoro nyalo luonga ni ok ang'eyo ni wanyalo luonge nango gi dho ngere to seche ma ng'ato chandore moko nyalo yweyo maber. Mano bende en mana chandruok maduong' ma kok wang'eyo maber to nyalo kelo chandruok koso donge. Koro chandruok mar yweyo iluongo ni breathlessness. Iwinjo jimoko winjo mana ni gi ol, maka gitemo wuotho to gi ol. Jimoko winjo ni muchgi ng'adore, maka gitimo gimoro to ok onyal kawo muya matut. Jimoko winjo ni muya tin. Koro ji wache ga mopogre to ng'enyne en mana ni giwinjo ni ok giywe kaka giyweyo ga pile. Ma seche ma ok iywe kaka iyweyo ga pile mano chandruok. Seche miwinjo ka gima muchi ng'adore en chandruok. Seche miwinjo kiol ma en tuo monego bed ni ng'iyo kaka itimo. Thothne daktari nitiere ga gigo manyalo kelo muya mang'adore ni. Nitiere tuoche manyalo kelo olo mang'eny kaka iwacho ni, kata manyalo kelo seche ma iyweyo to kiwinj kigamo muya maber. Gin gigo mage ma wanyalo tudo kod nok kata chandruok mar yweyo? Koro nok mar yweyo ni nyalo wuok kuom tuoche mek adundo mang'eny, tuoche mek obo, kendo tuoche mek remo. Gik moko adek go ema konyo yweyo mar dhano. Kech yweyo en gima itimo mondo ikaw muya miluongo ni oxygen itere dendi duto te. To gik matimo mano en adundo en pump mago remo no. Obo e kuma remo no yude oxygen. To remo ema ting'o oxygen no to tere dendi. Koro gimoro amora manyalo hinyo obo, nyalo hinyo adundo, nyalo hinyo remo, miyo ng'ato winjo ni ok oywe maber. Mano en chandruok ma kapono ni winjo ka ichandori weche mag yweyo, chandruok nyalo bedo gik moko adek gi. Obo, remo, kod adundo. Aneno ka wantiere kod picha ka nikech wang'eyo weche mag yweyo, ati nitiere kama muya ni kalo godo ka odonjo e dendwa ka, nitiere kama odhiye mondo mi oyud thuolo monyalo wuotho godo e del duto te kokalo remo mani leronwa cha. Picha ni onyiso wang'o Dr. Josephine kinyalo leronwa lera maber kotenore kod tuo modoweni wakuongo wang'e gima timore e dendwa ka kata wadhi nyime kod tuo. Koro picha ni to nyisowa obo makoni gi makocha, mama koracham, mama korachwich. Kindo boka ntie adunde mago remo. Koro adundo go remo dhi obo yuda oxygen kon gi koni, remo no duoge adundo kaito koro ikeye dendi duto te. Koro kosetieko tich e dendi kendo duoge adundo, kendo duoke obo, kendo keye. Mane kaka iyudo muya mitiyo godo pile. Koro ka gigo adek go ti maber, tiwinjo ka gima muchi ng'adore. To kachiel kuom gi ok ti maber? Kata kachiel kuom gi ok ti maber to muchi ng'adore. Nyaka gitegi ti maber mondo iwinj ni iyweyo maber. E seche ma ng'ato nitiere kod chandruok e weche mag yweyo, entiere kod chandruok achiel kuom fuoni ma walero gima en obo, adundo kachiel kod remo. Mano nyalo keto ngima ng'ato kamarach. En dangerous. Ka en gimoro motimre dichiel, kato timore maduong'. Koro kaka wakawo obo, ka remo gude obo, ma waluongo ga ni pulmonary embolism, apani tinde ji lony kode. Ma ni ngima sani to kuom dakika matin to muchi rumo. Tiwinja ki ol to teko ni rumo. Kotimre kabisa to nyalo hinyi. Koro ntie gik moko ma kata e adundo kiyudo gima waluongo ni heart attack. Makoro adundo ogwecho mos, ogwecho maonge teko. Makoro remo ok kere maber.
Mago gik manyalo negi. To ken gimoro mosebiro kuomi mos. Ng'enyne to gine joma nyiri kaneno dwe, moko neno dwe mang'eny mohingore godo. Koro rembgi dok piny mos. Koro okone dwe kwa dwe okone pogruok ahinya. To bang' koneno higni kata 2 kata 3, to neno ni natek ga to tinde aol. Kech rembe odok piny. Kotimre maduong' to timre piyo kamokethono, fuon mokethono to nyalo hinye. To kotimore mos to nyalo bedo mopogore. Kaito ntiere gik moko mabende nyalo duoko remo piny, Dr. Josephine? Gik manyalo duoko remo piny, tuoche nitie mek choke, koro kaka kansa mek choke. Mago gik manyalo duoko remo piny. Tuoche wasega wacho mek virusi genege nyalo hinyo dendi maduok remo piny. Tuoche mang'eny manyalo hinyo kech choge kuma remo ilose, manyalo hinyo chogo maduoko remo piny. To kata tuoche kaka ulcer, ka remo wuok e nyambich to dhie oko, to mos rembi nyalo dok piny. Jomoko nyalo ng'ogo remo madog piny. Koro tuoche manyalo duoko remo piny ng'eny, kech remo nyalo wuok e dendi e yo mora. Awinjo kileronwa kacha ni tuoche mag choke nyalo miyo remo dok piny. Tudruok mare mantiere kind ariyo gi daktari? Koro remo en kaka kabi ilose gine choke kama ilose remo. Mane ondhudho, mane factory kuma remo ilose. Koro ka choke gimoro ketho, to koro ginyal loso remo. Manyiso ni factory koro okethore, ok ti. Manyiso ni oganda nyaka rit dendgi, nyaka rit chokegi maber mondo mi ondhudho med bede del, mondo mi remo omed losore del, kik bed kod chandruoge kaka mag choke mabende nyalo keloni nok mar remo. Jomage mathoro bedo ga kod chandruok e seche mag yweyo kata breathlessness mane wawacho ni daktari? Gini nyalo hinyo ng'ata. Kech tuoche mek adundo, tuoche mek obo, tuoche mek remo opogore to ng'eny. Koro nitie ma hinyo nyithindo matindo, nitie ma hinyo joma dito, kata joma dongo mapod ok dongo ahinya, joma oti bende nitie tuochegi. Koro ng'ata moyudo tuo mar obo marach, moketho obo kama duong', to yudo tuo winjo ka ok onyal yweyo maber. Ng'ama adundo ne ok ti maber, kendo tuoche adunda koni ng'eny, bende winjo ni ok giywe maber. Ng'ama nigi tuo mar remo karach ahinya, bende winjo no ok onyal yweyo maber. Koro tuoche gi to ng'eny, ok wanyal wacho mana ni gin 2 3, ging'eny. Ma kidhi ka neno laktar to nyaka onon ni kuom gigi 3, ang'o miyo jatuo na ni winjo nok onyal yweyo maber. Manyiso ni tiere tuoche mamulo nyithindo, joma dongo, rawere, joma mine nyaka joma chuo manyalo kelo chandruok e yweyo ni. Kwanyalo mula kuom ranyisi mana matin daktari, kwa dhi matut ahinya, wamula ni tuoche manyalo kelo ne nyithindo chandruok mar nok kata chandruok e seche mag yweyo. Koro nyithindo kaka gine ne to gik moko kaka malaria, kich remo, tuo mar gine mar malaria iluongo kudni mar malaria en otoya Plasmodium. Oto remo. Ma koro duoko remb nyithindo piny. Ma ka gidhi e gine, ka inena ka nyathi bet gi malaria. To nyithindo bende nyalo ga bedo gi tuo gik moko kaka diep ma koro duoko remo piny. Ma koro en gi remo to tin, mondo ringi moter muya ka pi orume remo no, to remo no dok piny. Koro ako ila mek kuni ohinyo nyithindo kabisa, magiyudo tuoche mek giwinjo ni ginyalo yweyo maber. Ogen ma nyithindo mano mula matin kuom rawere, tuoche mathoro miyo chandruok ma ok ginyal yweyo maber. Molo to kaka nawacho ni nyiri, chuo kar rowere no to gijobedo ga gi shida mar gine. To nyiri yudo tuo mar gine mar remo. To ng'at moyudo ayuda gimoro mar obo, kako yudo tuo mar nyalo bedo gi ka yweyo maber. Adundo ne shida, kech nitie tuoche adundo oloto ma seche moko lero ok ng'eny ahinya. Manyalo hinyo adundo, koro adundo ok nyal wecho maber. Owere, koro
koro ilongo ni rheumatic fever ma koro gik matiyo adundo tiyo mayomyom koro gin ginyalo yudo tuoche mar adundo koro miyo ok giywe maber. Mano kuom rawere wadhi kuom jodongo mamine kachiel koda kama chuo ma samoro hikgi oseniang' higni 65 higni 70 manyalo kelo nigi chandruoge mar koso yueyo maber. Koro joma dongo to tuoche gi gin iluongo ni tuoche mosebudhe dendgi. Koro tuoche ila kansa gini gi johinyoga joma dongo. Koro kansa kosedhi e choke to chako kelo tuo gine jogo winjo ka muya nok negi. Kaeto gihinyo yudo tuoche mek adundo. Koro kisebet gi pressure kuom higni mang'eny to nokimuony yedhe gi koro pressure hewa adundo. Koro adundo kata tem gwecho to gwecha mayomyom. Tuoche mek kor ila mek kute madonje kor. Kodonje kori to kendo iwinjo ka muchi ng'adore. Koro mago gik mopogore ma ji winjo ka much gi ng'adore. Josephine en gi lonya tijni mar kalo. Onyo kacha chandruok e seche mag yueyo breathlessness mabende jolony moko wacho kacha ni okinyal yueyo maber, okinyal gamo muya kata muchi ng'adore. Opimonwa kacha ni obiro kotenore kod gik mang'eny mokalo. Ahinya kotenore kod gik moko adek e del ka ma en remo, en obo kachiel koda kadundo. Ka nitiere gimoro momulo gigi to nyaka ang' ne kelni chandruok. Kuom nyithindo tuoche kaka mag malaria chamo remo, kuom rawere anyama nyiri giwito remo kotenore kod remo magineno dwe ka dwe. Kaeto kuom jodongo bende wachonwa kacha ni tuoche ma samoro osebudhe del nyalo kelo chandruogni ma bende no wacho ni kodhi ahinya to nyalo miyo ng'ato wito ngimane. Tende ni nyaka koro wang'iya ne Dr. Josephine yore mwanyalo geng'o godo gigi chandruogegi. Kuom ranyisi kaka ne wacho tuo mar malaria kuom nyithindo. Ere kaka wanyalo geng'o tuoche aina gi manyalo chamo remo kuom nyithindo. Mana matin nono ka wadonj kuom rawere kod joma dongo. Koro nyithindo to mokwongo nyaka wane ni nyithindwa chiemo maber. Kech ka gichiemo maber to kata giyud tuo to gin gi teko mar bedo maber. Koro mano mokwongo. Mar ariyo, gik moko kaka malaria, mago gik masani sirikal nono kabisa imiyowa net mondo waum godo nyithindwa, kendo seche moko ithiedho nyithindo chon, ko ka nyathi dende chako ore to bed matuo ahinya, idhi chon mondo chak thiedhe. Kuom nyiri to kaka nyiri wito remo kabisa to dwarore ni onon kaka inyalo duoke piny kata imiyo yedhe ma gero remo mondo kik winj ko ol ahinya. Tuoche mek kudni mek kor inyalo thiedhi to bende nitie chanjo ma ji nyalo yudo. Tuoche mek jodongo to nego bed ni gidhiga mondo non gi ni to nitie gimoro matimo gi to molo kaka pressure gini mamiyo ji bedo gi tuo mar adundo ka gibedo madongo. Mago gik minyalo thiedhi ma ka gidhi kate osiptal mora Kenya ka tinyalo thiedhgi manoni pressure gini go othiedh maber. Mantiere ga kod kidienje mopogore nikech e kidienje mokwongo mar nyithindo ni leronwa kacha ni ber ka nyithindo chiemo maber, ber kiritogi kod nede mothiedhi ndalo duto te, ndalo chieng' kata ndalo oro mondo mi gininde bonet mothiedhi mondo mi kik tuo mar malaria makgi. To po nono ni watimo gigi duto te, yore mag chiemo gi bende nitiere manyalo konyo mondo mi ger remo kuom nyithindo, mondo mi omed nyithindo manyiri remo, mondo mi omed joma dongo bende teko. Kidienje mane mar chiemo monego beni waketo e maino ahinya. Mano kaka mana ranyisi mar remo wabodo adundo bang'e kachiel kod obo. Okay. Koro mar remo to nitie chiemo makonyo kabisa. Koro alode mana kaka gine mek nyaluoge. Alode maralum. Joka susa dek. Bernde. Gimedo remo gi sukuma. To dwani ok tedgi ahinya. Ngeni seche moko wahero tet ahinya. Itedo mapod we vitamin kichame to ude. Kaeto ring'o nigi iron, nigi chuma magero remo. Koro ahinya mago gik makonyo. Seche moko ganda ginigo to mano nyaka icham mang'eny ahinya. Mondo icham oyud iron moro nyaka icham oganda mang'eny. Kipimo kod alode. Kod ring'o. Kipimo kod alode. Erokamano ahinya. Kik idhi mabor kik isud kata matin waka yueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chandruok mar yueyo mabende thoro mako ji e kidienje mopogore. Wantiere kod Dr. Josephine studio ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ne.
who's taking over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kochopo kar rito pien del, dhiego mo ok ber. Kiketo mo mathoth e pien dendi, ginyalo geng'o buche mantie e pien dendi. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo, kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, how do you feel? And their struggle. The pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just another level. This riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Zoe hapa. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *280#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kaka ne wachako twagni, wang'iyo chandruok e weche mag yueyo kata muya mang'adore seche ma ng'ato ne nitiere mana kod ngimane mapile pile. Dr. Josephine oleronwa kacha ni obiro nikech gik mopogore to ahinya gik moko adek e del ka en remo, adundo kaachiel kod obo.
Kanye mane wantiere. Wang'eyo Wang'eyo kata gigo manyalo kelo achiel kuom chandruogegi samoro e obo mane wayudo kacha ni gin tuoche adundo, gin tuoche kaeto remo bende wayudo gigo manyalo duoko remo piny e del, wayudo kacha ni nyalo kelonwa chandruok mar gamo yueyo kata yueyo ma ok ber ahinya. Daktari, watiere kod kidienje adi mag chandruok mar yueyo? Koro ji moko winjo koginyal yueyo kata kobet piny. Motimore apoya koso? Ok ochunore notimore apoya, nyalo bet nobiro kuomi mos mos, to koro gik sama kata kibet to ok iyue maber. Jomoko nyalo wuotho kata okang' 5-6 to ok giyue maber. Jomoko nyalo wuotho kata mile 1 to koro winjo ka ool. Jomoko to koro winjo ka ool koidho thur. Koro mage kidienje mek gine gamo muya. Koro ji moko wacho ni chon nawuotho maber, to sani kata wuotho kang' 10 to awinjo ka mucha rumo. Mano nyiso ni gimoro timore kuomi. Kata an tinda ti to nanyalo idho thur, to sani ka idho gi jowetega to koro awuotho mos. Koro mano nyiso ni ool, gimoro timore dende. Moko negi weya ni mama natiyo. Ken gimoro ma ineno ni wik mokadho na wuotho to sani koro ka wuothi. Kata higa mokadho na wuotho to sani to koro abeta. Ka chunga timo gimoro matin ta ol. Mano gimoro timre dendi nyaka non. Ma gimoro ma ji wacho ka ni ndalone ma tinde ng'eny. En gima nyaka ji werego, nyaka wang'e ni to en ang'o makelo chandruogni. Momiyo to daktari bende watiere kod kidieny machielo ma samoro kichung' kata line aming'a tiwinjo kiol. Mano bende en chandruok kata igamo muya mang'eny. Mano nyalo bet, nitie ji moko ma kochung' kata kama liet to gine muche ng'adore. Kata jomoko nyalo kata gore piny. Kech gine remo koro gine leche mek remo ka piny liet ahinya to yarore. To jomoko koro giyarore ma koro dendi ok ti maber, migori piny ma kore ka ochak tiyo kendo e kichung'. Gino timre ga ding'eny, iluongo ni fainting. Mano to ok en dangerous, ok en gimoro ma bro negi, kech kigori piny to kendo ibro mana wacho ni mano ok nyal negi. Mano ok bi negi. To nitie gik moko manyalo hinyi, kata ni chung' to obira kuomi kigafla. Mano to nyaka inon ni ang'o miyo gine mocha ong'adre kigafla. Molo to kapod odhi nyime, kotimre atima dichiel to lal to mano opogore. To kotimre dichiel to dhi nyime, mano to nyaka inon ni tang'o matimore. Ang'o ma timore dendi momiyo onyalo timore dichiel to dhi nyime, otimore kigafla to dhi nyime. Gik ma kamago gin kake kiyudo remo mogude obo. Remo seche moko kake kisebete mtoka iwuotho kia Nairobi nyaka Kisumu. Ibet kama diny e matatu ma tiendi obet ni koro remo ok ring e tiendi, koro gudo kanyo. Inyalo neno ka tiendi nokuot matin. Koro bang' kata ndalo 2-3 remo mogudo ni wuok e tiendi to dhi e obo. Adundo korache, obo to dino leche mek remo. Koro kodino leche mek remo, samo donja ni iwinjo ni gimoro timore. To koro kecho dino en gima bro dhi nyime. Nyaka yawe, nyaka to gik modino lechego mondo ichak yueyo maber kendo. Nikech onyalo dhi modina kaka thothne waneno ga kutang'onwa pichni kuonde ma remo kale wantiere kod valves ma bende samoro nyalo kalo kama to kone goduog chien ka clot no kata tudruok no ma remo no dhi modino kanyo kendo koro wapani wanyalo bedo kod chandruok moingo kata kaka samoro nyalo neno ka wagomba ka e studio ka ma seche minjo ka gimoro timore dendi kiki kawe yoro yie mano dendi nyisi ni gimoro ok ber koso muya mano nyiso ni gimoro timre dendi mok ber onegi noni to kuom gik moko adek ma wawachogi ang'o mok ti maber. Dobed adundo? Adundo bende nyalo bet. Dobed obo koso dobed remo? Achiel kuom gik moko kuom gik ma Chendo pej laktar Dr. Josephine nigi lony mang'eny kendo kawuono wang'iyo gamo muya kata koso yueyo maber opimonwa kacha kendo winjo komedo leronwa e yo maber mokalo. Ipimonwa ni watiere kod moro manyalo timore dichiel apoya nono kata manyalo timore mos. Omula ne thothne matimore ga mos. Matimore ga mos ne wawacho gine tuoche mek nyiri mar
mar olo remo mang'eny. Mano timore mos mos. Gik ma kaka tuoche adundo ila make pressure ka ng'ato gine pressure ne ni malo to kothiedhi mos mos adundo neno ni tijni pek to kuom higni koro adundo we tiyo, adundo ol koro bang'e no koro imbi ol nikech adundo ni ok ti maber. Tuoche moko chamo bo mawe alama mos mos, chama mos mos, koro kowe alama gi kata mbala e bo kama duong', koro mos mos iwinjo ka muchi ng'adore. Koro gimoro amora maketho gigi mos mos kelo olo kata koso muya mabiro mos mos. En tuo makaw kata higni kata dweche, to kuom higni gi dweche go imbi neno ni gimoro to sebedo karach koda timre. Kaka ni wacho ni gine mar olo ng'ato nochako kanyalo wuotho mail 2, koro sani kata mail 1 ok onyal wuotho, kato bang'e kata kochope okang' 5 6 ok onyal, kagi kare to koro kata chung tek ne mano gimoro timre. Mbala kachiel kod adhola mathoro bedo e adundo kotenre kod tuoche mabende kawo thuolo malach kaka tuoche mag pressure mane ileronwa ka. Aneno ka wantiere kod picha mar obo marubo. Kato wabo bedo kod machielo mar adundo mondo mi nyiswa ni e seche makoro omako adundo ka mbala gi mako kon mane nikech adundo ni bende opoge kidenye mopogore opogore, mana kaka isebedo kiloronwa ni kata obo bende lose kidenye mopogore opogore, watete kod hotogoro matindo tindo mag muya mabende tuoche moko nyalo mako, koro ng'ato ok nyal yweyo maber. Andawinjo kimolo gimoro ni acute kod chronic. Mulnwa magi matin Dr. Josephine. Koro gik ma acute gin gik motimre dichiel, en gima ne ngima to piyo aruya gimoro timi miwuoro ni to nyoro na ngima to kawuono to gini biro kuom mama bira ang'o matimore okasi to gima chronic en gima biro mos mos, en gima ineno ka mos mos ngima ni lokre kuom dweche kata higa. Koro tuoche ma miyo ji olo gin gik matimore, moko timre kigafla, moko timre mos mos. Koro mane pogogi to gite gimiyo muchi dok piny. Erokamano ahinya. Namba mar SMS en 23600 chenden page laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ipimonwa kata acute kod chronic kama bende nyaka wachiki to ne dendwa. Gima duong' minyiso ka daktari ni nyaka wachiki to ne dendwa. Kamano. Ibedi ngama miyo chikiti ne dendi. Ibedi ngama dichuo chikiti ne dendi. Ahinya kisechako ng'ado muya to nyaka inoni en ang'o matimore kuom gik moko adek gi. Ma en remo, adundo, kachiel kod obo. To bende nitiere kod grades mar nok mar muya ni. Koro grades ila mawacho ni mano koro kotenre kod dhow mar laktar. Nikeche mar wasewache maber ndi Ruth, wasewacho ni ji moko kata ol kobet, moko kokawo okang' matin, moko kawuotho kama ochwalore. Magi gima waluongo ni grades. Ma giduto teto nyaka ng'ato chik ite kamano ne dende ka pogruok timore. To kapo nono ni ok en nok mar remo daktari, oboni senyisowa chandruoge manyalo miyo ng'ato gamo muya kaka tuoche mopogore opogore manyalo mako obo. Kuom ranyisi wacho ni gin tuoche mage? Mago nyalo bedo tuoche mek kute mopogore opogore, ila mek bakteria, ila mek virusi. Moloto sani ma wasebet gi corona, mana achiel kuom gik makelo olo. Kendo corona ni to daher ni ji ong'e kabisa kech ng'eny gi ji gima giwinjen mana olo. Ji moko winjo rem, wich bar, to jomoko gima giwinjen olo kende. Koro magi gik madwarore ni ji ong'e. To gik moko kaka TB gini bende kute manyalo mako bo, to gin gikawo higni kata dweche. Kaka nawacho ni moko biro mos, ma chronic gi, mago gik moko kaka TB ma en ochamo bo mos mos mondo otiek kama koro omiyi winjo ka iol to sebudhe dendi. Aneno ka wantiere kod picha mar x-ray ka picha mar x-ray ni kang'e gi wenge na ok adwa ng'e kod wang' laktar kaka in. Aneno ka gima en picha mar kor to bet ko miri
dobet ko miri maneno rochere e iye. Ng'at ma kata jatuo ma samoro gone x-ray to picha ne owuok kama ma debed ng'at mantiere kod chandruok mar yweyo ka king'iye kod wang'i mar laktar. Ka ng'iye gi wang'a mar laktar ma x-ray madawach ni onge gi problem kech king'iyo bathe koni ma oboma ma kora cham ma oboma kora chwich to dier obone wa koni nitie adundo. Koro ma adundo mantie diere ka. Koro king'iyo gine, king'iyo oboge, mae kako obone go chal. Gik ma miri miwacho go gine remo. Mae remo ma donjo kendo wuoke obo. Koro king'iyo x-ray ni ma x-ray maber. To x-ray nyalo nyiso wa gimomiyo ng'ato muche rumo. Ma ene gimokwongo kuom gik mokwongo ma watimo ga ka ng'ato biro nwani ni muche rumo. Kech onyiso wa obo, onyiso wa adundo, onyiso wa leche mantie obo. Mago teki inyalo neno mineni tuo nyaka bed ni nika. Koro kata kimedo nono jatuo ni ting'e kuming'iyo. Koro x-ray ni en gima osebet kuom higni mang'eny to pod watiyo kode. Erokamano ahinya. Adwari mondo mwadonje kidieny machielo kata okang' machielo kaka ung'iyo kata unono kaka utimo diagnosis mar gima kelo chandruok mar gamo yweyo. Machiel kuom gi wachonwa ni en x-ray. Da kwayo mondo wane picha machielo mar x-ray mar adundo mantiere kod chandruok ma wuon adundo no nyalo bedo kod chandruok mar yweyo nikech mati nyiso wa ni ler. Ma nyiso wa ni ber. Koro samoro kode wanyalo yudo machielo manyiso wa adundo mantiere kod chandruok ma odino ma ng'ato nyalo yweyo maber. Seche ma oyude inyalo limo mifweny ni to en nok mar remo emomiyo bwana ni ol kata mama ni ol. To en tuo makama momiyo ng'ato ol kata muche ng'adore. Koro gik mokwongo ber gine ber bedo laktare ni gik mitimo ok ng'eny. Mondi non ni jatuo ni gang'o mokwongi penje ni tiwinjo nade. To goni agoya mbaka ugoni to seche mogoni mbaka ni tini kao notice ini paro ni gini dhi korka remo, gini dhi korka dundo, gini dhi korka obo. Koro gima jatuo ni owacho no ema bro nyisi nonro minyalo itim. Ni remo inon obo inon kose goni mbaka monyisi ni cha Nairobi to asechopo dala tabet dala ri kori chako paro ni ma dibed ma to ko wacho ni nyoro nane ora orama matek ko mama na dundo koro gima jatuo nyisi mane gima nyisi ni mane nonro mane kaki chake koro kose tiyo ko gine sigana neno kore ka imbi chako penj tiendi kuotga to ni okutga kabeta ahinya to kiwuotho timjo ka dundo gwecho ni samora chako maber to ka chako twenyo got koro tifuolo magi gik makori penje koro kisetieko ma to anyisi ni ng'eya maber ni ma nyaka bed ni shida ni koro katitimo picha kata itimo scan mar adundo kata itimo remo test ni remb mama ni rom nade mondo ing'e. Koro mago to mana gik makonyi ng'eyo ni maego to kisendine titiye magina thothne en penjo kod ng'iyo jatuo kod samoro mulo jatuo iwinjo tiende ne imule kamano to kapo ni ochiwo ranyisi kaka mag tuoche mag malaria tinyalo tim test kaka mag malaria mondo mi oyud gima tieko rem e dende kopogore kod mano bentiere pim mopogore ma inyalo tim seche ma isetimo magi duto te kuma ng'ato ng'ogore mo mang'eny ma koro konyal yweyo maber nyaka rwake wuod kik idhi mabor kata matin kik isude. Have doodles taken over your home? Hey,
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jatend piny William Ruto yiero jogo mane osire campaign e lemo machue e log tich mare mar State House. Ile bunduki ilitumika, Collins alianza kuwa alikuwa na bunduki ambayo si halali. Obila maboma ma Kisumo dhi mbele kod apedha ka gidwaro jago mane onego jarit mama Aida Odinga e kar dak ma Victoria Gardens. Governors mapacho kae koro chomo kama gitieko gwaro jodito ma opogore mabiro tayo tije e counties e higni 5 mabiro. Machini kendo wadhi nyime no mar penj laktar wantiere kod Dr. Joseph studio moyweyo mabedo senyiso ni biro otenore kod chandruoge mopogore. Kidieny mokwongo wacho ni en nok mar remo nyalo kelo chandruok e yweyo. Kaito bendo wacho ni kaponono ni adundo kachiel kod obo bendo ok ti maber nyalo kelo ni chandruok. Seche ma adundo ok ti maber kata obo ok ti maber. Tiende ni nyaka bede ni nitiere tuoche moko ma osechandi kuom thuolo malach. Ma samoro iwinjo ga to iwuondori no kiwinji biro kelo ni chandruok. Kidieny mane wachope ni wasechopo e kar thieth ma bende ni wacho kacha ni ibro ng'eni to ma en monego beni rwako e ward koso ma en minyalo mi yath to dok dala. Kane pok wakawo yweyo Dr. Josephine ang'iye na duoki chien matin ni leronwa kacha ni kuom ranyisi kineno ka jatuo ni obiro kang'ogo remo mang'eny to mano en ng'at ma irwako e od thieth gi e sechego. Wachake gi kanyo. Koro ka mano ng'at ma koro yudo nok mar yweyo kadichiel ok obiro kuome mos kech remo en gima tero muya e dendi. Koro mago ji ma ipike ward imedo gi remo kati dino kuma gine remo no wuoke. Magi gik moko ariyo manyaka tim. Kech remo to wuok ga e nyambich kata e ich. Koro inono ni tang'om owuok e ler mane. Koro ler no idino kati medo jatuo remo. Koro kati bro mede gi yath kuom kata dweche 3 mano koro inyalo tim ka koro dhi dala. Ka ng'ato nigi kaka nthindo nigi malaria ma koro duoko rembgi piny, koro nyaka thiedh malaria no mondo rembgi oidh mal ogine mondo we ketho rembgi kato koro imedo gi yath magero remo. Ka ng'ato nigi tuo choke kuma remo losore, koro tuo choke no nyaka inoni te ang'o maketho choke ng'atni mondo ok ginyal loso remo maber. Koro gik remo go nyaka inoni remo ni to dhi kure kata remo ni ok los nade mondo kithiedh gino kaito koro olo chande bro mana rumo kende. Manyaka non gigi maber. Koro thieth botenore kod kuma chandruok wuoke. Kapo nono ni remo kolosre maber ang'o motimore ondhudho. Momiyo remo ok losre maber ondhudho ka to thothne ang'o manyalo ga chando ondhudho kata ang'o manyalo ga ketho ondhudho momiyo remo ok losre maber e ondhudho. Koro ondhudho seche moko kansa nyalo donje ma koro ok los remo maber. Seche moko gine yedhe ma wamuonyo gi nyalo miyo ondhudho ok ti maber.
Koro ng'enyne kumi yath no tinyisi ni kichako ol to nyaka idhi mondo daktari oneni. Koro mano en gine, mano koro nyisi ni ginyalo nono ni tang'o miyo ondhudho ok ti maber. Seche moko kute madonje dend dhano miyo ondhudho ok ti maber. Koro kake virusi moko kodonje dendi to en odhi mane ondhudho kuro omone golo remo maber. Koro nitie gik mopogore opogore. Seche moko ondhudho no weya weya tich to kata wakia nang'o miyo oweyo tich. To seche moko dendi owuone maneno no ondhudho ni ok mara. Koro en ochako hinye kagima ogorego kagima ogore gi jasigu. To koro miyo ondhudho ok ti maber. Koro nitie gik mopogore opogore manyalo miyo gigi timore. To kapo nono ni osefweny ni ondhudho ni ok losa ondhudho maber manyiso ni ok olos remo e kidieny mowinjore. Iwacho ga ni seche ma imadho sup moko michwako ga gi mantiere kod ondhudho miwewe chwakore aming'a ni nyalo konyo loso ondhudho. Adiera mane mantiere weche gi Dr. Josephine? Mano to kuom adier ok ang'eyo. Ok apani onyalo konyo loso ondhudho. Gima dwarore to nego non nang'o miyo ondhudho ok ti maber kata ithiedho gino. Kato koro chiema michamo ni bro gere. Kato imadho sup no, kata ichama chama ring'o, kata ichama alode gi mos ogerore. Ne wantiere kod twak makende kendo en twak mapod dhi nyime. Dr. Josephine leronwa kendo fononwa matut gigo manyalo miyo ng'ato gamo yueyo. Owacho ni gin gik manyalo timore dichiel e yor apoya kata gin gigo manyalo timore mos. Nolero kacha ni samoro ka remo ok ring maber e del manyiso ni nitiere kaka samoro leche mag remo odinore. Ama bende nitiere gik mopogore opogore manyalo miyo gidinore. Kapo nono ni ondhudho ok los remo kaka owinjore. Kapo nono ni intiere kod chandruok e obo kata e adundo. Daktari aneno ka wantiere kod picha moro ka picha ni en picha manyiso wa ler maremo ringe gine onyiso wa gine leche mar yueyo mag yueyo ok mag remo. Ata neno ka achiel kagima oyawore maber. Mar ariyo kagima achiel ariyo adek mar adek waneno kagima bet odinore matin manyiso ni wuon leche mag muya gi debede ni achiel kuom gi nitiere nyalo bedo kod nok kata chandruok e seche mag yueyo kamano. Koro mokwongo no nyisi kaka gine leche mek yueyo nego bede obo. Koro makoro ene yo bo leche mag yueyo. Koro onego bed no yawore ma muya donjo to wuok mayot. Koro ma jatuo man gi gimi luongo ni asthma. Ma seche moko owinjo ka yueyo ne dinore kore thung ok onyal yueyo en gi nok mar yueyo. Ma asthma ni en achiel kuom tuoche manyalo kelo. Koro jo asthma leche gi mag yueyo gi ridore. Koro mokwongo chande kako nego chal. Ma to koro oridore kabisa ma ng'ano gama yueyo. To ni penjo ni moko biro nade. Magi e gik ma seche moko biro kadichiel. Nen mana ng'ama ngima mane tiyo tije to kata buru moro goye marach. Mochako mana winjo ka othung. Okonya yueyo maber. Koro jo asthma to jo ng'eyo gani ka gini otimore kata koyo ng'ech kata otieno kata yuda honda moro ta winjo ka thung. Ging'e ga mano. Koro ka githung to leche gi go dinore. To kose thiedhe ma koro ngima to doka kuma mochala ka gima onge shida mar yueyo. Mama en achiel kuom gigo manyalo kelo nok mar yueyo. To kapo nono ni ok ing'eyo ni samoro in ga kod chandruogni to ber kidhi pimi nikech thothne oringo ga remo bende. Oringo ga anyuola. Ok remo anyuola. Oringo ga anyuola. Nitie ji mong'e ni e gine anyuola wa tie ji ma korgi thunga to korgi ridore. Ji ma gine kata gi thung. Ji ma wenge gi ilo gi mago ji ma jobedo ga gi tuo mar asthma ya anyuola. Daktari ni mondo mi wang'ie complications kata tuoche manyalo luore chandruoge manyalo luore kotenore kod nok mar yueyo ni kapo nono ni ng'ato wuondore kata ng'ato iwinje ga tidhi adhiya ma bende nikitwa kaka oganda jorotenge ma iwinje ka gimoro rach kuomi tini dhi adhiya. Complications mag manya ng'ato nyalo yudo kotenore kod chandruogni. Koro en mana ni gima okethore no medo kethore. Ka en ni rembi dok piny, gima chamo ondhudho ni ok nyalo bet ni en udhi mana nyime koketho ondhudho kech ok idhi ne thieth. Ka en adundo kata gine kora adundo ok ti maber. Ma adundo. Koro man bathe kocha en adundo ma tiyo maber.
Adundo ni gine en gi ude ang'wen. Koro mama malo mama piny magolo remo tere obo. Kato remo no kose ayo obo to duoge ma kato doke ma piny kato ma ke remo e dendi duto te. Okay? Koro madongo gi magolo remo obo to tero oko gi ka ok ti maber to nyaka iwinj ka muchi rumo. To gik makelo ma ok ti maber ka leche, okine leche gi mag remo gi seche moko dinra dina ni kodinre kamano to koro kuma ler no chiwe remo ok yud remo, koro kanyo tho. Koro kanyo kose tho to koro kanyo ok ti maber kech ma pump madiyore ni koro kanyo thulore oko samo nego bedni odiyore. Koro adundo ok nyal golo remo maber. Hapa ni picha no tang'e maber mokalo. Koro picha ni onyisi ni ka koro onge ringo no, okine ringo no koro dhero kech kanyo koro oseyudo ka remo kodhie maber. Koro ma adundo mok bitiyo maber. Ikoni enlarged koro yara to koti maber. To thothne ang'o ma thoro miyo gi yarore, adundo yarore nikech ne waseng'eyo kacha chuny ma en liver, ne wayudo kacha ni chandruoge mopogore opogore nyalo miyo liver ok ti maber, ma bende nyalo miyo wa adundo seche ma koro odinore kaka odinore ni ang'o ma thoro kele? Adundo gik ma kelo ga moloto mondo leche mek adundo dinre ma kelo gima iluongo ni heart attack en gine joma madho ndawa adundo gine leche gi dinore. Moko nitie anyuola joma mo miluongo ni cholesterol ni malo e remo mago kelo heart attack. Joma diabetes, pressure mago ji manyalo yudo heart attack. Koro mago ji ma gine onego bed ni gigo inono ga tithiedho mondo geng' magi gik minyalo geng', ok ochuno ni iyudi. Kinja madh ndawa tiwe ndawa. Iwache mayot nikech jamadh ndawa tiwe ndawa, iwacho ga ni wegi bende ok yot daktari. Adiera mane mantiere wachni? Mana adier. Koro ji nyalo konyi mi we ndawa kech ji osegatime. To ka in gi pressure ten gima imadho yath, ichamo yath. Imuonyo yath to pressure ithiedho. To bende kimuonyo yath to nyaka idogi ma pim ni pressure gi yadhi achiel ni. Pressure ni piny. Ka pressure ni pod ni malo to medi yath moro. Nyaka pressure no doge wang'e. Ok ni thiedhe athiedha ni anamuonyo ga yath pressure. In muonyo yath pressure to pressure ni pod ni malo. Kech inyalo muonyo yath achiel to koromo gi kiwango mar pressure ni inja pressure man malo. Kinja sukari timuonyo yath sukari, sukachi no nie wang'e. Kosi ni muonya yath ni no sebia. Nyaka idogi manoni gi yadhni sukachi no doke wang'e. Koro jowa mang'eny gigi ok wanon. Wakwa nosemia kura nadhi adhia e chemist tang'iewo yadhano. To kadog ni mondo nona ni pressure na ni kare kata sukacha ni kare. Ndawa chande aweye, momiluongo ni cholesterol ni chal nade remba. Mago gik ma hinyo ga adundo. Gik ma hinyo adundo ok ng'eny ahinya wang'egi kendo wanyalo gayogi. Mondo adundo bed kodi kata higni 90 kaber kapod tiya. Mo mar cholesterol ni thothne oyudore gik mage daktari? Mo mar cholesterol yudre e gik moko ma wachamo matin. To ng'eny cholesterol dendi ema loso. Koro mokwongo ni wacho ni kik ji cham tong' mang'eny, ji ocham gine kaka ichamo oduma tichamo oduma moregi, ok ni dhi ing'iew nyar bando kata oduma moko ma ing'iewe e dukegi. Ikawa oduma dala owuon tidhi rego. Mane gik mane wawacho kichamo gik moko kaka chapati tikaw moro ma brown chande marabuor chande emichamo. Gik mikoni whole meal foods. Gik moko kake iluongo nang'o? Joka bel kal gigine nuts. Joka kothe njugu, dengu, gik makamago. Mago gik duoko cholesterol piny. Cholesterol madendi loso. Oduoke piny. Erokamano daktari. Bende nitiere yo ma ng'ato nyalo ritore godo ka en dala mondo mi kapo nono ni entiere kod
chandruok e yueyo mawacho kacha ni ogamo yueyo kowuotho to ma onyalo timo ka endala mondo mi oyud kaka onyalo konyore. Kuom ranyisi wang'eyo kacha ni gibiro kuom gik moko adek madongo to ileronwa kacha kaka inyalo pim gigi mafweny ni ma ema kelo chandruok. Samoro osenyisi ni en ma kata en nok mar remo kata en chandruok e adundo kata en chandruok e obo. Gik mage ma ng'ato nyalo timo mondo dala mondo mi yud kaka gima ni nyalo bedo maber mondo mi teko ni cha duoga maber ichako yo maber ka okibed kod chandruok e yueyo. Koro kosethiedh gimokele kokigine koki ichako timo gik mane timo to pod gino bro dhi nyime. Koro kake adundo ne tinde nitie yedhe ma kata adundo ni nigi shida to wami yedhe ma adundo chak gwecho maber. Nitie yedhe ma iwinja ni tinda beta ngima beta ngima ok bidok kucha tibe iwinjo ni beta ngima koro ok ni kane ok inyal wuotho kanga beach tibe tindi beta an no kanyal wuotho kanga beach koro ka bitimo gimoro dwani mos ichak wuotho kangi a beach go iwuotho kangi apar iwuoth nyaka dhorangach iwuoth idhi ne jogweng'o mondo mos dendi oyud teko maduoge wang'e kibeta ni an na gamo ya to thiedha to koro aol okadwa mano kibibedo mangima nyaka ichak timo gik mane timo ga kande mondo dendi wuon oyud teko motiyo go gadundo ni mithiedho no. Erokamano nya wach mogik miweyo wago de chenro ni Dr. Josephine amorga mar bedo kodi watwa kendo wago mbaka maber mokalo wach mogik miweyo wago e chenro ni odiochieng' makawuono. Gima duong' madwani jowo winji ni olo mabiro kuomi kata ki ghafla kata minena ni denda ni ol kuom ndalo kikibed godo dala mokidhi nono kikiwacha ni apamana nati oken paro mana niti kikije kaza jatuna moro no nyisa ni nanade jikazi ngeni okinyal nyiso dhako ni ol adi chukora kiki idhi adhiya mikoni aol mondo noni tenango kapoko hinyi kiki kasri kiki chukri dhi mondo mi ononi en ang'o momiol mondo mi yud konyruok e seche mowinjore. Daktari kaponono ni ng'ato dwa tudore kodi mondo mi med puonje imed lero ne kako nyalo konyore ponono ni nitie kod chandruok mwalerogi inyalo yudi kanye. Anatiyo ga kamoro ni Kisumu Specialist Hospital ene we got Kisumu Kariat to ka ng'ato dwa gocho kata gine biro nena tigocha ne jakonyna enen gine Ario, Aberio, Aboro, Beach. Daktari wachino namba no maber. 0785 661 255. Ibron wanwa? 0785 661 255. Mana kaki winjo no, kiki jikaza, kiki kazri, kiki chukri, kagi moro rach dhi mondo mi yud thieth. Nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penjo laktar kokalo Ramogi TV. Kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno, oriti masani.